Jopith rech e kaonti ma Siaya oyudo sir mar chiemb rech maromo tan 74.9 mimiyo rech mipidho sera manyasani motisi ni fish cages makoro biro konyo e bero pur mar rech e kaonti no. Ma bang' jatend migawo mar pur e kaonti ma Siaya Sylvester Kokoth keto ayanga chenro mar chiwo chiemogo e kaonti no. Chenro no kelo kanyakla jopith mag rech e cages e kaonti no kamoriwo jopith e puodho mar Victory Farms duto manonyiso ni gikore tiyo kanyakla gi tend kaonti ma Siaya ka bende gikwayo tend kaonti mondo med chiwo sir makamano mondo med ywayo jopith rech e kaonti no. Chenro no gato ywayo jopur rech kaka yor yaro chich rech e kaonti no kod kaontis mamoko. We are here today because we came with fingerlings that we wanted to donate to Siaya County. So it's an initiative that we've been doing to other neighboring counties in Homa Bay, like Migori, Kisumu. We've done this before. So today we also felt that we needed to bring other fingerlings to farmers in Siaya County. Yeah, so I believe that this is just a start to partnership with Siaya County. We hope there is more to this. This is not the end. Kawuono ne wachiwo nyithind rech ma idhi pidh ma omiwa kowuok kuom partner marwa ma iluongo ni Victory Farms ma is based in Homa Bay to ma bende wawuoyogo nyo waseromo kod directors maggi tich ariyo mar jumani mondo wanen partnership ma wan go kod Victory Farms no odhi mbele kendo gimedo investments magi e